Kaunti ma Kisumu kana Sharon in korka kori kalore ne jomani en mano ma usebedo kuwuok oko kendo timo tich makare ahinya maneno ne upuonjo jopiny mondo jopiny ong'e kotudore kod wechego mago mag chike e yo makare. Iwinjo kanyo ka mireri otemo lieke matina. Kata kamano ne jogo ma ochando kaachiel kod jogo ma wuok e anyuola ma wanyalo wacho ne gin anyuola moko ma kinde mathoth iwacho ne gin jomatin kata jomiluongo kanyo kod dho ngere ne marginalized. Ere kaka e kinde ne ma usewuok oko mar puonjo pinye wichike uneno ni gin bende wachni ochoponegi e yo makare ahinya jogo ma ochando ma seche moko ichocho ratiro margi to gionge kata omenda gionge kata yo kata gionge kata kod ng'eyo ni ng'ato kochocho ratiro mara tanyalo dhi manyo loya kendo wach makama inyalo chop e doho ba ratiro mara chop e yo makare. Sharon. Erokamano Joyce, mana kaka okil wadwa osewacho, migao kata LSK temo matek mar mondo mi gine ni kinde ka kinde kapok process mar legal aid kata legal awareness ni ochakore, jopiny ong'eyo ni gima kama biro timore e kinde makama chakre odiochieng' makama nyaka kama obed wuok tich wabro bedo kama kama tich ariyo ji bro bedo kama kama mondo mi jopiny ong'e mar mondo mi giwuog oko. Itiyo kod electronic devices, obed radio, obed TV, obed gazette, itiyo go mar mondo mi ripodni ochop ne jopiny te. Iyudo ka kendo en gima iwacho kata mana e baraza e kuonde ma koro gin chuny gweng' kabisa ilande pile ka pile mar mondo mi dhano ng'e kendo dhano mondo wuog oko mondo giyud konyruok e yore mopogore opogore. To mana kaka wadwa osewacho en ni shida maduong' mogik en ni jomoko kata bed mana ni LSK temo matek mar mondo mi giyud ripodni kapok gini ochako timore. To jomoko wuok e kuonde go ma chopo negi kata yudo gi mar mondo mi ripodni giyudi giwuog oko mondo gibiyo konygi ok yot. Gin kuonde ma kata obed network onge, obed simu en onge godo. Iboyudo ka ng'ato nitiere gi kata simu moro mathis ma wadendo ni kaduda cha. Ing'eni en simu ma ka in godo to mar mondo mi kata gima timore kata gima biro timore ok yot. Koro mane shida mantiere mogik. Mar ariyo nitiere kendo the aspect of attitude. Anyalo luongo gini the societal attitudes towards the legal system. Yudo ka ng'ato oyudo report ong'eyo ni gini biro timore lakini en gi paro more wiye ni kata wuog mana machop kucho mar mondo mi ayud kony ok bi konya, sheria nigi weggi. Iyudo ka ma paro ma dhano nigo kendo en gima hinyowa mang'eny nikech obed ni ng'ato nigi parono samoro ken kende moko bokoso biro kata bro koso kawo hatua mar mondo mi oyud kony. Samoro bro dhi kawo pache ni omi ng'ama chielo moko rapt pach ng'ama chielo ni makendo koro ng'at mane ni kata positive mane nyalo biro mar mondo mi oyud kony kendo koro nywando ei parone ma ok ber ni makendo koro en gima beda